and we still oversight government. Gweng' ma Yimbo kar chung' od bura ma Bondo manyo ratiro mar wuodgi Vitalis Okinda manowito ngimane e tesend obila ma Bondo dwe mar achiel higa ma 2022 kendo pok giyudo ler e wi tho makamano nyaka sani. Kaka Steve Biko lero, anyuola no ywak ni duol marango tije obila mano IPOA nosemiyo gi lipot matudo obila ariyo gi nek makamano kendo bang'e to burano nodwok piny kendo ibiro chak winje tarik 18 dweni. Gino magiwacho ni pod medo hinyo chunygi. Tarik 10 dwe mar achiel higa 2022 en odiechieng' ma wi anyuola mar Julius Okinda mayudre gweng' ma Yimbo ok nyal wilgo ni mar chieng'no emane giyudo lipot ni wuodgi Vitalis Okinda manoriko obila odino ne tesend obila ma Bondo nowito ngimane kanyo. Bang' timo bero ne ringre Vitalis noyangore ni noyudo hinyruok e tok wiye, gino manokelo thone. Ane chopo chieng' tich ariyo gokinyi to wadgi maduong' ogochona ni be asewinjo kopenja ni basewinjo ni Vitalis notho e police cells. Tachako mana ywak ni to police go onego na nyathi nang'o. Adier kanadhi na yudo the late Vitalis e mochari Bondo ka en gi torture marks. Nen ng'ama no suffer sana during the torture according to postmortem manogol. Wito wuodgi mane pod en jahigni 29 yo makoch kamano nomiyo gichako wuoth mar manyo ratiro mar yango gimane nyalo miyo wuodgi wit ngimane kanyo. Bura mar manyo ratich wuodgi ne omaki gi duol marango tij obila IPOA. Anyuola wacho ni ne giyudo lipot mawuok kuom IPOA mane tudo obila ariyo gi nek makamano kendo ne gin kod geno ni obila ne biro makogi kendo kawnegi ondamo mar chik. Kata kamano, bang' kinde manok kende, IPOA nonyisogi kendo ni burano ibiro chak winji tarik 18 dweni ka koro giywago lokruok mane obetie. Bang'e ne koro jo IPOA dwokonwa report ka ginyisowa ni polise ariyo nobedo recommended gi mada to kaling' matin mwarito ni mondo makgi to kendo ichak idwokowa ni koro keso lokre inquest. Koro wawuoro ni ang'o manotimre momiyo koro kes oloki manyaka sani koro kes dhi chakre tarik 18 ka 19 dweni. Chenro mar manyo ratich oseduono mwandugi ni mar kinde ka kinde gidang' ni apisi mag IPOA mar manyo ler e wi tho wuodgi. Kata kamano giler ni wuodgi ok ginyal pimo gi mwandu ka gisingo ni chunygi ok bi jok mar dhi nyime gi burano. Watiyo gi pesa mang'eny dhi ka IPOA, ofisi ya IPOA to ok wayud kore. Koro wakwayo mondo omiwa justice manyapiny. Watiyo gi pesa mang'eny. Kwayo margi ne piny owacho en yudo ratichgi mar yango gimane okelo tho mar Vitalis e tesend obila. Kwayo marwa ne the DPP office en ni gimiwa adier e wi nek nyathiwani mondo mi wayud kaka wabedo gi kwe, nikech waonge kwe. Chakre nyathiwani tho waonge kwe dala ka, waywak sate. Bura mar yalo tho mar Vitalis Okinda e tesend obila ochan ni biro winji tarik 18 kod 19 dwe mar 8 higani. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Lepono ero mano mar Steve Biko ma bende koro terowa